Machunygi kendo jokanyo sekta mar somo e gwenge ma Kapsabet to jiwo jogo machunygi ng'won mondo owuog oko mar konyo jopuonjre maonge nyalo mar riwore gi skunde moluonggie nikech koso mar omenda. Ka giloso kinde chako ayanga agulu ma ibiro konyogo e chiwo sir ne jopuonjre ma kamago, giwacho ni bedo ni thoth jonyuol onge nyalo mondo jopuonjre dhi nyime gi sombgi. Dwachgi maduong' en mondo oganda oriw lwedo kanyakla mar neno jopuonjre duto oyudo thuolo mar somo. Library, this month, secretary, our school secretary. CD, if we can still find other scholarship providers, and especially given that our process is very transparent, it is prudent if any other provider can just pick from the list. We urge all the stakeholders of education, be it the county government, the national government, and all the stakeholders to help children that as we open the school this term, that no child is left behind who wants to pursue his education, but they can access school fees. So I'm here to tell them that as a foundation of Okil, we have money, but the resources